Ka pod wantiere weche motenore kod somo, wadhi e kaunti ma Kisumu. Ikruok mogik osetim kendo irito wendo modhial e nyasi mar hingo higni 120 mar skund yawuoyi ma Maseno ma kiny otelie kod jatend piny Kenya William Ruto. Maseno School en achiel kuom skunde ma sigande opong' kod rapar mopogore opogore mag lokruok kowuok chon kane ochakore nyaka sani. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth ewi siganano kokalo kuom jopuonjre mane osomo Maseno higni mokalo mohewo higni 60. E dho rangaj skund yawuoyi ma Maseno, chumbe ochung' motegno kod nyal, manyiso kinde mogwaro mosekalo wuoth marabora kuom higni 120 sani. Ne jopuonjre mane osomo kinde machon Maseno, mong'ere gi dho ngere ni alumni, donjo gi kendo e dho rangajno en kaka rapar mar kuma wuodhgi mar somo ne ochakore godo e higa mar 1906. Ei laro mar skundno, sigana ondikore kende, ok e buge to e kor ute. Ranyisi mag loch e piem mag tuke, are higni machien bende onyenyore. Ute ma hikgi oniang' bende pod ochung' kar tiendgi kaka rapar. Ka od lamo machon bende pod nitie kaka chuny sigana mar chakruok skundni. Kata kamano, e kind mago duto, rapar manyiso sigand timo maber kaka skul are chon bende ok odong' oko. Jopuonjre machon yango nyinge ute mane ginindoe kaka rapar higni mag 60 kane gisomo. An adonjo e skundni higa mar 1965 eka adonjo e form 1 e skul kae. Dormitories ne wan ga 10, mokwongo mabut kanisa niluongo ni Haywood Owen, mar adek niluongo ni Britain, mar ang'wen niluongo ni Hannington, mar abich niluongo ni Mackay, mar auchiel niluongo ni Tucker, mar abiriyo niluongo ni Stansfield, mar aboro niluongo ni Willis, mar ochiko niluongo ni Parker, mar 10 niluongo ni Kivebulaya. Bende gikoni Maseno onyuolo thuondi mopogore kaka Jaramogi Oginga Odinga e kind mamoko midewo pacho ka. Achiel kuom gi mong'ere ahinya en jaduong' Jaramogi Oginga Odinga mane obet, mane odhi mobet kaka jalup president e pinyni. Nosomo ka, ae ochako puonjo ka e. Ae eka obet kadhi e siasa. Wan kaeri ng'ama ne ochako o lead skundni miluongo ni Amadi be nosomo ka. Giyango ni Maseno osedongo kowuok e skul matin mane ochak kod jo-missionary nyaka e skul mar piny owacho, gino machuno nyaka koro gigere mondo oyarre nikech dhungruok mantie. Kane wan kaeri ndalono ne wan duto ne wan ji 300. Sani gin gi nyithindo madhi 3000. Tiende ni osengesre, osemedre didi dipar. To kuonde ma ji some, classrooms ma ji some, pok ongesre e the same ratio. Emomiyo ineno ka koro ji odak kuonde modich odich. Kidhi e dormitories ma nyithindo odakie, tigalo ni nyithindo nie jela. I don't want to use that word. To ok ober. To mano emomiyo ineno wan kaka joma nosomo ka chon, koro wan gi sirimo ni nyaka wabwa kony skul mane wawuokie ni gi nyithindo masomo sani mondo wager ni gi kuonde ma ginyalo ninde maber, kuonde ma ginyalo some maber. Gitielo ni kata mana e weche tuke, Maseno ne rieny are chon ahinya to e opich okapu kata basketball, opich agoko kata rugby kod hockey. Maseno osebet gi, osekawo kikombe mar East and Central Africa Basketball Championship. Kendo gisekawo kikombe mar East and Central Africa e rugby. Ne an part of the team mane okwongo kawo kikombe mogolo e lwet Wahindi. E sama koro Maseno ingo higni 120 nyaka ne chake, gikone gin kod chenro mabiro muonyo siling bilion 2.5 mar gero skundno e yo manyasani mondo omed dhi nyime kod timo maber. Wabiro gero Social Sciences and Humanities Complex. Bende wabiro gero mwalo kacha. Wabiro gero complex mar Sports and Arts. Bende wabiro gero kanyo. Wabiro gero kuonde ma nyithindo dakie. Wabiro gero ut jopuonj. Kendo skul ni biro bedo skul maber moloyo. Mondo gitim moloyo maber moloyo kata ka nwatimo. Jopuonjre miche gi miche osebedo ka donjo e rangach mar skulni gi riyo mar loko ngimagi makiny Are higa 1906, gidonjo kod bolruok, geno kod lek mathoth ma osenenore kuom ranyisi mar lokruok makare e ngima yawuoyi manodonjo kae katindo to sani gin jopuonjre machon kata alumni ma bende koro weyo rapar mekgi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Maseno School, Kisumu County. Erokamano Millicent kuom lipot machal kamano hingo higni 120 chakre ne chaka Maseno School. Kiny jatend piny Kenya William Ruto igeno ni biro yuore nyasi machal kamano. Gitimo tim makare ne skul mane gisome. Kik idhi mabor, wakawo yueyo matin ka waduogo kidieny mag sigana.